Are chak da kodi machop sani ochopo kiwango mingi sana nyawe na ot ma ringi medheyo donge welando na dhok nya dhiyo iwano kanya tingo gigi kenda ka wadhi wane ka gigi wango iya uka kulo maber nde ukoro jachien Ready to rock your thing of abuse. Ang'o miminyisa na wera kode? Jane kung'eya. King'iyo ligi na gi ligi ni wachal. We nyiero ang'o? Ang'o mit ni kanyo? Aja Arsenal. Koro kija Arsenal. Chalo jamani. Sani be in kata gi siling 50 moro kanyo minya madho go soda. Sani atiyo ne muhindi. Golo ni poko duogo kae. Atu tinende ni nyathini odhi kun. Anan koro ke. To damare ni tube. Damare ni bo ka kugwen. To kata kumodhi konyisa. Koro goloni. Hello James. Then I said okay. Brother. Poco lo que nada, no es para the airport. Robinado ahora no quiere no airport sani. Nis kala ko bi office mo na ba ni office adi adi town. Tingu pia ba. Hai. Poco nya kwara ni odonjo ka. Kwara no tiyo matek. Kwara no tiyo matek sana. Diejo kodhiambo gi chamo na cham e tok dala ka. To da nyathini koro ka nyise ni omany kata jomoko din kanyo gi kudho to koro embe ok owinji. Tanto koro denda lit ma ok anyal. Wawinji na tho marit goloni kuduogo. Karibu. Jatuh. Tapi dia kali. Oh, itu kan? Hari mabe. Ya, Ya. anu baru ini Welcome. Yes.
Yo mango ofisa kama ile ana ketira tena kabisa. Alo abiro limi mate. Abiro limi kama te. Awacho ni monda chope hivi ka. Choma be. Kikocha na ujima Kasana mu school. Tadi lik mang'eny. Bebe no bali airport sana. Kwa kungi mama important kunya na wacho, kunya rudi. Ori nyama nyaba dai. Yeah. Okay, jatelo abiro irika. Yeah. Nadwaro wacho ot moro. Nadwaro ot. Manyalo dake. Ot minyiewo koso minyalo chulo rent per month? Manyiewo. Inyalo nyiewo? Okay, adwaro ot manyiewo ma serious. Ng'ato wuotho e bath ot ka. Golo yo. Gloria. To tinende ni idhi kure nyanya kiwuok cha nyakwara to dong' kori denyo. Adhi moto. In kwaru dende lit ka. To dau odhi kune. Odhi puro. To puodho nyaka sani sa 9. To daki biru momo. Asa na mwenye nyanyio tadile gani mimi? Ana doubt. Ngado. Okan nyathi. Okay, nabedo referred. Irika. Osiep na moro. Okang'eni ondeso. Let me go through my file. Apana get free pardon. Okay. Mr. Joel Ondiso. Tell me saying. Cool. Joel Ondiso imanye na ot. Nyisa ni magistrate nyalo ni mabe na dwaro ni kupona nyalo neno ID ni gima nyalo nyisa ni anyalo trust bang'eni anyalo bedo safe. Okay, ma ambayo I'm the advocate. Ambayo consultant mane marwa moti ukai. Ine Mr. Chinjo. Mr. Chinjo. I can see. Mr. Chinjo. Adwaro ot no nyisa ni odo no cost 1.5 billion. I have details here. Odo opposite airport. In fact in home. Tonoka pale ini nyalo nyono. Kaka nini? Kwa jaji marachi. Okay, samori nyalo kik inega ne ng'ato. Samori nyalo nena kaka inena no. To ale manyalo konyi. Ot maro pod bilio kapari ng'anyia. Kaka ngi. Okay. Ot maro 1.5 billion. Cool. Kupo ni i process na odno. Ma obedo sawa. Donge? Magi moro bedo sawa mi hand over nago. Inyalo dwaro pesa ni. Pesa manya ka otijno en 300,000 only. 300,000. Yeah. Okay. Mabe mani konya. Koka iye kodi. Mabe 300,000 no ikonya. Mana konyi. Mabe mani konya. Mabe mana konyi. Okay, koki konya. Tinya ka pesa ni. Anya ka 600,000. 600,000. Mana kuru teach me tiyo kwa pay nyaka tieki. Alfu mia uchia. Waka 1 million to waka 1 million with 600,000. One round off to the nearest. Onego beni mi pesa ni. To owe ni ang'ot kanyo mondo ibilie. Onge. Iwacho ni da onge gimisebilo. Atu imbe tuki ng'eny samoro apod itugo gi nyithi jokodhiambo.
To jokodhiambo we ma jamni chamonwa chame toke kaeni to kaka wachandore dala ka malich. Ok neko wadgi wuonu chabe. Embo daka daka eno daka daka taon kucho kokonwa kata simu dala ka. Koro wadgi wuonu no tije tek. Nyathina no tije tek sana. To amba neno ka denda lit. Tuomna pi ot kanyo. Go kombe mora modhi. Omna nyakwara. Jadier kwaro Ang'o otimore ma wiwi nyakwara? owe cham kato nokowe pes rego. To koro dani nokoweni gimoro ket piny ka. Okowe owacho ni Keta piny kanyo. nowacho ni kiduogo timiya pes. Koro dok aduogo. Ni kuopa wuotho ka ol to en koro koradi? 2. Koro mano 20. Mi 20 moro. El kabiela ne ka. Achalo mama lecho. Pesa mi wuego. Ok abi leave ni nyalo kodgi. No bin sani school. To kinyo to no bin nyiewo to bunga mar single for beach. Ni ngeke babati boro medake. Pesa mi wuegi. What is I can't believe my eyes. Okay. Ilunga ni Mr. Chindu kaka ni winjo. Adami kopo ni process na no tadi mi 1 million. 1 million. Account was cash. 1 million. Whether you need it cash, category account. I need it cash. Cash. Ano pesa menya lalo. For sure. I'm not sure. I know. You know. Manugi mangeyo ni timo na maber. Mail process na gigo te. Sani ndi adwa ni the procedure team na procedure go. Te. Ma nini? Ile team na procedure go te. Ka isegi kamoro tinyisa ni kama mi deposit pesa. Winjo. Gocho na tadwa mi deposit pesa. Either ibika au kata ori kuma intie. Ade mi 500,000 deposit. Ma ide konge nini nao tume sign mi nyisa ni mioro na picha tauro ni deposit 1,500. Cheng mi andova nao amedi 1,500. Kijana kaka rangi. Kana kinya 500,000. Timi chaki bimeda 500 moro, badini titimoro matiuka. Tini adie school maber. To okabiro kama chuo. Maka kunituo koda, to ya. Okane kinyalo miya 1 million tich ma madhi tiyo ni mi chaki mi chul ot mar 1.5 billion compound opposite airport. Kijana haya. Abro kucho na Mr. Joel Ndiso mondo mi yake pesa mondo bene nyawo cha toki in. Ikakona time, bene fakada at the airport. Mr. Ambajo, the advocate. Ada ni mondo kata sane, ada noka chal kama hiyo wa. Okadwa na chua ni. Ada oro ni, ada nyeo ni lunch mawaka nyamate. Halo kachanga ndondo. Ida nyawa chapa tokana. Kijana sisi nano kadwa tuo. Kwa tugemuke ile ofisa cha, tafadhali bo salon bo sa ubiyo goli. Cool down. Relax, mode P. Mr. Bajo, mode P. Ijue. Obeti kase. Hawinji. Obeti kase. Telo ne tiende ka ikaw 20. An gi 40 moro kanyo. Kaw 20 mondo idhire gi opong' joko kwany piny kacha mache pong' madunyo mogo mayom. Iwinjo? Mondo iduogi nud nyuka moro wa madhi kwarito dau ka. To golo to kiny kogwen kapok dau wuok to nyise no
Omany kata wuod jokakili malo ka odinwa rot kuma jamni donjoga e puodho cha. Puodho manie e tok ot ka. Iwinja? Wi kik wil ni kwop. Mae gik makonyo dala ka. Koro in laurego. Wuoda ni koro lala e boma ka. Winja, an mabete mbele ni kandi mawuoyo. Kika time. Ada oro ni gimoro wachna namba ni aketu ni pesa sime kanyi. Dhi cham lunch. Pesa dini kichalo kachamo adionda kweli. Ano kachamo mena. Ano kachamo wewe, kachamo ngwen malwanda. Ana chamo lunch. Ida lunch marunadi wim kijana mdogo. Okay, angeni pesa tu uno. Angeni pesa matendo to kodwa, lakini kakao. Apa ni pesa mida wana Simba? Ti pesa mo Simba ko accept. Okay, kikiweni koro kada nyo like ada honga imunitina. Mano mana lunch mamini. Winjo. Ingama tiyo ni loso pesa. Ito samori duwa. Ingama tiyo ni loso pesa. Koro. Wachana namba okay, yaketu ni silinga lofu maro kanya. Apart, ndi jam lunch. Ifapa. Kaunapa. Ifapa to me. Ambajo. Mana ambajo. Kete namba jo. Utiago. Kelo prado do office guy. Ting malawa por matine kado. Niskala ko bikole matine. Maka na ka gine. Eka be ko eka duga do office ken. Timpio. Ai go full time total kaja. Sawa. Nyane ke yoga pesa. Ayo dewe machine. Ambajo. Ambajo the advocate. Yes. Adwa nyisigi moruka wuon. Kiki par ni ngata mbiro irika en jakwecho. Be kiki par ni ngata mbiro ofisi ka idwaro kony. Kik ine ngato alafu chako jare. Ngami chayo no nyalo bedo konyi gime. Kiki overlook ngato, kiki judge ngato kikako chal kako rwakore gi dende. Kidwaro mondo ofisi odhi mabor kendo kwe. Gima mondo ing'emo gik. Tiago. An ok kwala. Read. Winj. Kita mau kerja kita mau ditai. Aku mau balik dia tu, mau mana? Mau ibu nyulo, ibu timah mau. Kita mau mana diku? Nanti mati ni, oh mau bisa. Mau nyulo, 1.5 million. Nanti ni kuih. Ada wajib dia. Cek kalau pesa. Itu masalah kita kau tangan lagi. Itu belum mana lagi mau. Kalau tim beli sudah ni buat ni pesa. Ni pesa account. Ni gigi pesa gitu lagi guru. Onde wacha. Ina tamu. Ngoler kamera tadi, bah.
En ang'o? Ber ber. To ring'o ipimo nade? Marom nade? Kilo achiel. Kilo achiel 460. Kilo achiel. Kilo achiel. Kilo achiel oromo maber. In mondi chiemo ga. Sawa, ketne. Alose. Usieke kiket chogo mang'eny. Nyaka dhiadhia matin. Mana matin. Kata mok iket mang'eny ba. Kawuono wabayo. Gloria yo. Gloria nyakwara biane. Gloria nyakwara bedane piny. Nyagocho ne wuoru mongojo. Adwa ni mondo idhi idagie gi wuoru mongojo Kisumo town. Adwa ni dhi dage kode town obende opuonjie matin. Asetemo nyakwara nyalo onge orumo kuoma ka. Dhi dagna gi wuoru mongojo town. Adhi town. Idhi town. Koro dhi ikra. Ikri, idhi kawuono sani. Kawa pi mondo iluokri, ikri mondo ifund gigi mondo aketie lamo nyakwara mondo idhi. Wadhi aluoka sani. Driver, sogari no ka. Ka. Sogari no ka. Ada luongo madam no. Asal luong nam. Nyakwara, iseluok. Aya koro ikri aika piyo piyane mondo aketie lamo. To pidho nyathi kich be matek yawa. Ing'ato achiel
Yawuoti moko bende ni oko winjo mana maber kata ng'ama konyo nyakwari yawa. To odhiye kata ka wuoda mongojo koni bodhi okonye yawa. Asetemo maol. Abe tinda aola dala ka kata ng'ama konya onge kata manyo pesa onge. Yawa pidho kich be matek. Onge wach, alamo ne Nyasaye biro konye, biro telo ne. Jodongo masani te matijgi tek, jaduong' wuotho kor gweng' ma kata jaduong' gima nyalo konyo go ng'ato onge. Jaduong' wuotho mane kor gweng', en mana chiemo gi wuotho kor gweng'. Jaduong' riere mane gweng', gima konya godo onge, kata kaka ji chiemo kia. Ni koka manyo, ang'ata achiel. To we ang'agochne kata wuoda mongojo bi okowna kata gimoro bende akonyra go dala ka. Otek, okoyot. Piny ka sani medo mana gi lemo. Onge gima yot. Luongna madam. Bonen. Obiro. Chal ka gima oluoro. Asima gari. Hey, hello. Hello. Mambo. Poa. Yeah. How are you doing? I'm fine. Yeah, what about you? I'm good. You enjoy the Luo? Okay. Edi kure? Na, rira machini. Really? Hey, nige bike majaber. Okay, thank you. Okang'e ni dich machal nade? Dich? Dich to a dich, because na rira by the time ora. Okay, ori gima janyuol? Yeah, ora. Idhi nyiewo? Gik wadhi nyiewo to gin mana personal. Yeah. Okay. Anyway, okang'e ni kinyalo mind wadhwa cham lunch. Lunch.